Motende kod weche mag siasa, jalup jatend piny Kithure Kindiki onyiso manen jalup jatend piny ma pacho ka Gachagua ni oweyo bogi gi wach mar ni jatend piny William Ruto biro bedo telo mana kuom thuolo mar higni 5 kende. Kindiki manenore kama osebedo kaluwo twak ma Gachagua osebedo kagolo owacho ni ok obi kwedo sirikal kaka jomoko osebedo kanyise. Jafwambo marwa Kithure Onyango nigi ler ewi siganani. Elimbe mare kaunti ma Tharaka Nithi, jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo koke kendo soko wang' Gachagua e wach mar ni jatend piny William Ruto biro bedo e telo kuom higni 5 kende. Owacho ni ok gibiro yie ng'ama nitiere oko mar pap siemnegi kaka onego gicheng adhula mar telo. There was somebody in this office, today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. Situtishe ati rais a one-term president. And pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. Kindiki manenorema osebedo kapimo josiasa mapacho ka kodangoch tiang', wacho ni okobiro seyo sirikal ma otiye. Ka olero ni mano ok en ng'ama en, bende pingo sirikal ok tije. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu nyingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. So tafuta na hao wengine, hiyo group ingine, mutupige mkiwa nje, we are ready for you. Na tutawajibu sana sahi, tutakutana huko mbele. Korka kore, jatend migao mar lowo kod chenro mag boma Alice Wahome okone Gachagua mondo ndik lipot kod duol mar EACC manono mibadhi kaponi en kod adier gi weche manyocha owacho ni mibadhi ogoyo tache sirikal. The other day I was very saddened by former deputy president's statements. He has forgotten that he was part of the team. He has forgotten that he has launched some of these projects himself, alone or jointly with His Excellency the President. And he was our champion. Were his eyes closed that time? Let us be candid and honest, even at that high level. So for somebody at the level of my deputy president, former deputy president, to tell Kenyans that there is somewhere my ministry is sitting behind the scenes and making some illegal contracts, I would want him to tell the EACC where is that, who happened to be there, so that then they can help me to deal with that as a corruption issue. Kithure Onyango, Ramogi TV. Ramogi wakao yuyo maro mokwongo dakika en 22 bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag ang'ich welo e Ramogi TV. Kamoro amora ma intie we ang'ie moko kuom ote ma wuoro ka mondo winji ni to wacho nade.